pesa no kaka wacho ne ambe ajanya kacha nitie ng'at mani luongo ni Grand Mula okotho pande mapani be useluongo ka to pesa ni no podi rem godo midong godo e gweng' kanyo tiyudo ni kendo ng'at mane onge pesa mane be onge nyalo kaka nyako mane luongo ni Toto opo ka jopiny oseyiero koro pesa ma in godo ni itiyo kode nade ikete kamonego bed ni ikete koso itiya kode kaka osiepa be wacho ni Azimio yudo ni golo pesa jatelo ne golo pesa to pesa ni ok tim gik monego tim piny ka to king'iyo camp mar Ruto ker masani iyudo ni ne gin gi structures emomiyo wacho ni pesa inyalo bedo go but ka ionge structures kaka pesa ni chopo piny ma otim tich manotimo to be itima tich manono to be irem irem ne in gi pesa to strategy mar tiyo godo gi pesa no ne onge. Aya, make gikanyo ka waduogo dane waranga ni ang'o ma wasomo kata wapuonjore kotenore kod yiero mitimo. Mano ka warango kaka IBC no tayo yiero, kaka ne olendi, kaka jokenya no kawo yiero, tok yiero ang'o manotimore. Mane mango duogo mondo tieko to sani wayudane ote mago mane Facebook kacha magi ma osebedo kanyo ka wuoro no achiel kachiel. Nitie jok ma joneno wa mantiere Facebook